Mabus moro e jela ma Kibos otho e kinde mano oyudo thieth e Hospital Maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaluwore gi Mabus e od twech no, Joseph Njuguna ne ogo marach tarik 26 dwe mokalo. Wera ne en kaachiel kod Mabus 4 ma itudo gi ng'anyo kendo puko minyaga e kar chiemb Mabus ka bende ne gidwaro ni medgi chiemo. Njuguna bende iyango ni ne odwaro mondo owilne kar twech mondo chule twech ma Nyahururu kata Naivasha mondo bed machiegni gi jokene ratich oganda kaachiel gi Mabus mamoko ratiro ne Mabus ka bende gidwaro mondo tend od ochiw ler masira no.